wach antere iri paro mar golo jod bura bang'e ka osefweny ni ero tich ma oyieri kanyo ok itime kalure gi jogo manogoni ombulu. Paro ni iwacho ni koro ero chik onge mataye malong'o jod bura onego bed ni loso to jod bura moko kuom gi datir dala. Cleophas, ng'eni seche moko bedo matek ka okel chik michal kamano to jok midwaro tere dala ga mayale iyudo ka koro bedo gi conflict of interest ma ka gineno ni mano koro pala gini madhi bedo e ng'utgi to samoro gini yale ng'ayo ma katiba ok lu to chutho mana kaka jaod bura osewacho adier makende ni pen chik article 104 outline maber kabisa kako onego bed ni golo ng'ato ma jatelo moyier gi gik momiyo inyalo golene mano including senators, MPs to gi MCA to wachore sani ni legal framework mar golo wajumbe mar od bura mamalo ni to pod onge to mar county mar MCA ni to nitie ing'e ni ma gima samoro kiko it japeny ni ka magi to jok moyier gombulu te ere kaka legal framework pen chik matindo matayo maduong' no onge mar wajumbe to dier makende constitution man katiba te gima duong' monego bed ni iluwo to katiba no nosewacho ni jatelo kotiyo kikeuke mar chik to nitie kaka igole. Mokwongo iwacho ni ka jatelo odhi kinyume mar Leadership and Integrity Act mano ng'ama onego bed ni golo chik, ka ng'ato violate katiba mano ng'ama onego bed ni golo e tich, ka ng'ato mismanage public funds. Koro adiera makende inyalo yudo ni nitiere jod bura makeo ka chike ma katiba mamalo keto to koro ni kaka inyalo golgi pod onge. Koro en gima ber ni legal framework ni to nigo bedi nikech onge kaka inyalo konowa ni mar MCAs mar counties ni to koro nitie na MCA inyalo gol tembo yiere mana gi jopiny ni to koro mar wajumbe ni to onge. Koro adier makende ni chikegi to nego losgi motelo matendo kaka iloso article 104 no. Naneno ka legal committee mar Senate lately naneno ka giwacho ni gilason sane gi Attorney General's Office to gi Law Reforms Commission magitemo ng'iyo kaka idwa los chik no. Aparo ni jaod bura biro maybe correct if I'm wrong, but upon the deadline moro kanyo mano ketni actually by next year February, that is 2026 onego bed ni that Election Act ma 2011 to gi County Government Act matayo weche kaka recall gitimo onego bed ni osekete chike kendo tiyo. Koro ato an gi kwayo ni gima kama kochopo od bura to jaduong' mheshimiwa Wanyikal gi joma moko giyie gikal no gi chik ni adier katiba maduong' onego bed ni miyo luor to kaka katiba nosewacho ni jatelo otiyo maber to nitie kaka jopiny onego bed ni petition ni mowuogi onego bed ni mano thuolo ma jo Kenya nitiego. Erokamano Beno Nyach.